gi Vincent Otieno. Komachielo en jotend duol matayo dho wedhe kaunti ma Migori osingo mar siro chenro makoro geto tieko landruok manyien mag midhusi mar ayaki kod weche mag gamo imo mondo e alwora mar Nam Lolwe. Jotelo go bende wuok e dho wedhe marom 28 duto e kaunti ma Migori ne owacho ni koro gimor mokalo gi wach mar tiyo kanyakla e kindgi gi riwruok moro ma otisi ni SIHEB. Riwruogno ma bende konyo chwalo chenro mag thieth motenore kod weche mag kute mag ayaki e kaunti ma Migori. Jafwambo e kaunti ma Migori en Jojuma. Jotend dho wedhe omoriko ne wuoyo e kinde romo mane obako riwruok mar SIHEB. Riwruogno ma osebedo ka kedo kod landruok mag kutego mag ayaki kaachiel kod mako yemo mondo e kaunti ma Migori wacho tich ma gisebedo ka gitimo kamoro achiel. Riwruogni koro osekonyo e duoko piny landruok mag kutego mag ayaki kaachiel kod mako yemo mondo e alwora mar Nam Lolwe. Jakom mar dho wath mar Kithegongo Kothaguko wacho ni nyaka sani ka ging'iyo alwora margi jogo bende koro gamo kutego mag ayaki koro osedok piny ka bende kata mako yemo mondo bende ni piny gino mani kod kelo kod tich kamoro achiel mag sibedo godo kod SIHEB. Omiyo tinde weche moko mane tho gam mag oyiw e dho nam ka kata weche mag tuo mane thoro pong' ahinya pani sani kutemo winjo ting'iyo kata malo mar tuo mar ukimi odok piny e dho nam kaka no ng'eny cha. To waparo ni kata mana e research mawasetimo kata nonro mwaseyudo odok piny ahinya kaluwore gi program mar jo SIHEB ni emotemo ringo sani e dho nam. Owane kaka ten dho wedhe koro pod giikore mar tiyo kamoro achiel mamedo duoko piny landruok mag kutego mag ayaki kaachiel kod mako yemo mondo. Mae nosir kod jakomno mar dho wadho mar Got Kachola Enos Ochola mane wacho ni kaka jotend dho wedhe gidhi keto kenge mopogore opogore mar neno ni chenro mag kedo kod landruok mag kutego mag ayaki kaachiel kod mako yemo mondo koro pod omedo dok piny. Kata bende piny Amerka to koro oseduoko piny kony mosebed ka ichiwo e geng'o landruok mag kutego mag ayaki. Ochowa ni gin giwegi dhi keto kenge mopogore opogore mane ni gin giwegi ok gidok piny e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e alwora mar Nam Lolwe. Osekonyowa mang'eny kabisa mondo wayud kaka wanyalo chopo ngima jolupo ma hinyore ochope kiwango ma ngima nyalo duogo negi ka moko nitie mana ngima noselal negi. To teko mar program mar SIHEB osekonyo mang'eny kaka BMUs mar konyo jolupo e migawono. Pinje ma oko machalo piny mar Amerka ncha nong'ado weche mang'eny mag chopo ngima mag dhano. Watemo kelo kanyakla mondo wayud ni to wan ere mkakati mwanyalo keto, ere okenge mwanyalo keto mondo wayud ni wanyalo konyore wan wawegi kendwa kuom keto rapar ne jowa ma wan godo mondo wachak bedo gi ikruok mar bedo gi ritruok kata bedo ni wanyalo koso gik mang'eny machalo yedhe mane al oka. Ne Nyakalondo mar Moi kuke kaunti ma Migori, an Jojuma.